Gino malit ahinya kendo wantiere kod geno ni nyathino bro bedo ka yudo ratiche kendo jonyuol go makoch ibro bed ka ikaw negi chik mager kaluore kod chike ma pacho kae. Ka wadhi mbele en ni jofwambo mag kambi maduong' mar fwambo e pacho kae Royal Media Services norieny e mich mag nyasi mar sidho jofwambo matimore higa ka higa mong'ere kaka Ajea Awards. Nyasi no nyobagi otieno manyoro e boma ma Nairobi. Simfros Okinda miyo waler mathoth. E thuolo machielo, jofwambo mawuok e ute fwambo mopogore pacho ka nochokore magawa moro e boma ma Nairobi otieno manyoro ne nyasi mar sidho jofwambo manotimo maber e higa mokalo. Kaka pile, kambi maduong' mar fwambo e pacho ka Royal Media Services ne okowe chien. Jafwambo matene Catherine Wamuyu nosidhne mich mar nyadhi matimo maber e tije thuolo mare duto kaka jafwambo mong'ere kaka Prestigious Lifetime Achievement Award kaluwore kod lokruok kod ndhadhu modhuro mosekele tij fwambo. When I arrived, I was asked, what category are you in? I said, I do not know. I have come as a guest. Kujionea wengine wakipata. Then I was told it must be the Lifetime Award, and I was actually surprised. I was shocked. But I'm happy. Reporter ma Citizen TV Evans Asiba kwa jafo mar Nyakalondo Haji Kimbwanga noyudo mich mar chiwo ripot makare e wirito ngima jamni. Mwaka jana nilipoanza kufanya hii story hatukujua kwamba itatufikisha hapa, lakini kwa leo kama familia Royal Media Service naambia asanti kwa Mungu, asanti kwa Daktari SK Mashere kwa kutupa nafasi na platform ya kuhakikisha kwamba tunajitokeza na kufanya kazi ambayo ni nzuri. Nasema asanti, na kwa Media Council of Kenya asanteni kwa kutukumbuka na kujua kuhakikisha kwamba yale ambayo tumefanya imekumbukwa na imekuwa ya kutuzwa. Paul Nyambura mar Inoro TV noyudo mich kuom tiyo tich makare e tije mar fwambo matut e kidieny mar ochumi kod lony manyasani. Hii ni siku kubwa sana kwa waandishi wa habari ambao wanafanya taaluma yao kwa lugha za kiasili. Hii leo huu si ushindi tu wa Inoro TV, na ningependa tusherehekee na waandishi wote wa habari ambao huwa tunafanya kazi yetu kwa lugha ya asili kuhakikisha ya kwamba Wakenya wamefahamu yale ambao yanaendelea katika nyanda tofauti tofauti. Most of the time we don't look like we are appreciated. So such an initiative is always welcome. Although this time around there were some slight changes such that some of us were not recognized even if we were part of the stories that were being done. Nonetheless, we appreciate. Reporter maro Ramogi TV Millicent Adhiambo kojago picha Jeffrey Obonyo ne okowe chien e yuoro e nyasi no tok bedo moko kuom jogo mane chopo e rang'iny mogik mag piem makamago. Jofwambo mopogore mawuok e ute fwambo mamoko bende noyudo mich e wi tich mong'ith magitimo e okenge mopogore magitiye. Simfros Okinda, Ramogi TV. Poch gi pak ne jofwambo duto mago mag Royal Media Services kuom ting'o nying Royal Media Services malo kalure kod mich mopogore opogore mane giyudo tieno manyoro mag micha e kinde manichiwo